To kod nyako Ramogi, jatend piny Kenya William Ruto ochopo e kaunti ma Taita Taveta, oriwore kod jokristo mag kanisa AIC Makutano e Alam. Kendo jatend piny en mana bende osir kod jotelo mopogore opogore ma wuok e gwenge mag Taita Taveta. Gie sani jotelo mopogore opogore dhi nyime kod twak kendo igeno ni jatend piny Kenya biro chiwo twak mare ka weche motenore kod siasa ahinya to mago matimore kadho nam chumbi igeno ni dhi chuo chieng' weche mag dwaro sir ne yiero mar tam mar ariyo. Komachielo bende kweth ma keto piny owacho tesre kamoro jatend duond bura ma Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, ogayi mar Jubilee Fred Matiang'i kaachiel kod jatend duond bura mar PLP Martha Karua bende nitiere e gwenge mag Kitale, kaunti mar Trans Nzoia e nyasi mar rapar mar mane en jalup jatend piny mosenindo Kijana Wamalwa. Chenro ma kamaendi dhi nyime e gwenge mag Imbo ma piny Kenya. Lipot ma bende wantiere godo gi e kindeni en ni jotelo mopogore opogore ochopo e nyasino mar bende koro chiwo rapar. Ibiro paro ni Michael Christopher Kijana Wamalwa ne owito ngimane tarik 23 dwe mar aboro higa mar 2003, kendo maendi en achiel kuom rapar mitimo. Itimo e dalane mantiere e Milimani, Kitale e kaunti ma Trans Nzoia. Weche motenore kod chung' mare weche mag siasa, gik ma otenore kod kido to kod timbe mag jogo mawuok e gwenge ma imbo mar piny Kenya gin mago ma itimo. Kendo ibiro bed kichiwo sigande e weche mag ne kedo ne piny Kenya yudo loch, weche motenore kod kaka ne en jago mane dwaro mondo mi piny Kenya ne riwre e weche mag pacho kaendi to kod pinje ma oluoro kendo kiyo gi Kenya to kod gwenge mag ma piny Kenya. Mosenindo Kijana Wamalwa dong' kaka achiel kuom jatelo ma piny Kenya bende ibiro par kuom ne chung' motegno e weche mag tende, riwo wi oganda kaachiel kod bende ne weyo ling'any ma dhano biro parego kuom kinde. Gie sani Nyakora Mgajwang', lipot ma bende wayudo en ni mane en jatend piny Kenya ma bende odhi e rutaya Uhuru Kenyatta bende osechopo e gwenge mag Milimani Kitale ka oyuoro e raparno mar mosenindo Wamalwa Kijana. Mago gin weche matimore Nyakwar Ramogi e gwenge mag Gimo piny Kenya. Komachielo bende en ni jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua bende koro otimo limbe e kaunti ma Kirinyaga, omedo jiwo oganda ma Masawa mondo mi kik sir lwedo jatend piny Kenya William Ruto. Magi timore Nyakwar Ramogi e seche ma moko kuom jotelo mawuok e gwenge mag Masawa ma piny Kenya ahinya to e gwenge mantiere ne osekwayo mondo mi chiw thuolo ne demokrasia ne oganda mawuok e masawa mar piny Kenya. Magi timore ka bende oseyangore ni gidwaro mar mondo mi gwenge mag masawa bende oyaw ka ichiwo demokrasia nikech jogo mane wuok e gwengego ne okedo ne bedo gi duond buche mathoth. Moko kuom jotelo e gwengego osebedo ka seyo jatend duond bura mar DCP ka giwacho ni ok onego dhir oganda duto mawuok e masawa mar piny Kenya mondo mi osir duond bura achiel, to onego migi thuolo mar mondo mi gisir duond buche mamoko ka ichiwo demokrasia ma bende piny Kenya ne okedo ne e kinde mokadho. Lipot motenore kod limbe mar jatend duond bura mar DCP wabiro yudo e wechewa manyien mabiro.